En sapar mar odhiambo nyakoro mbajuang' intere wang' sama yudo weche manyien e chenro mar kagi kacha nyinga Ochieng Emmanuel. Jochung' piny owacho mondo piny stima ne oganda jo Kenya kod gwenge motis ni power rationing kata mar stima e Kenya mangima makinde ka kinde. Migawo mateko stima Davis Chirchiro yango ma kolero ni lal mar stima ikelo kod kwan mathoth ma jo Kenya matiyo gi stima mabembo yore mag keyo stima. Olero ni lal mar stima ne obedo kaluwore ni lai mar stima e kind Kisumu gi Muhoroni ne obedo kod dwaro mar stima moingo nyadichiel ka gidhi nyime gi duoko stima e gwenge duto ma pacho kae seche ma gwenge ma kadho nam chumbi pod onge stima. Sometimes the network drips when it is overloaded. Yesterday was caused by an overload between Kisumu, Moroni, when there was sudden demand, and the line that between Kisumu and Moroni is dimensioned to carry 80 megawatts. When the line went down, it was carrying 120 megawatts, and suddenly there was a demand of an additional 20 megawatts on that line. For a line to be carrying 149 megawatts when it is designed for 80, it felt threatened and it dripped and cascaded down to the rest of the country. Riwruok mar weche chike mong'ere kaka kituo cha sheria omakubure do mar tamo piny owacho medo nengo mauta e kinde ma ibiro land nengo mauta dweni. E buchgi kituo cha sheria oseo piny owacho kuom dino ite ne pek mar ngima oganda jo Kenya kale kendo medo nengo mar mauta koting'o mag nyamburko mokalo silings 200 nengo mamalo moloyo e sigana mar piny Kenya. Gikoni piny biro medo kale matek poni do ok ochiwo chik makumo piny owacho medo nengo mauta e thurka gino magikoni thiro dongruok duto mag oganda. E burano gidwa ni jatend migawo mateko duol mochung' ne gayo nengo e pacho kaendi EPRA kod Attorney General duok penje wi gimomiyo mauta osebedo kaidho e pacho kaendi kata bed ni mwanduno osedok piny e chirni mag pinje maoko. E weche mamoko en ni jatend piny Kenya William Ruto podho chik mamulo chenro mag aguch kungo to kod aguch dongruok mano NG-CDF. Chikno podho medruok mar omenda mag siro somo basari kuok e 45% nyaka 40% mar pesa mar CDF. Kang makamani rango kaka reso jopuonjre mowuok e familia ma ochando. 5% mar NG-CDF kod ibiro tigo e jiwo alwora kendo geng'o midhiero ma ikelo gi kethruok mar chal mag kor lwasi. 3% en mar siro chenro mag teknolojia kod nyuolo thuolo mag tije ne rowere. Kwa weche mag masiche en ni kwana 50% mag masiche mag apaya pacho kaendi yangore ni kelo gi derepe mariembo komer ka gitiyo gi kong'o kata yedhe mamero ji. Lipot moyang kod ATC lieko ni nyamburko machal gi ok ber kaachiel gi mago miriembe ng'weri titi bende osebedo ka kelo medruok mag masiche apaya. Nyaka sani piny owacho kaluwore gi ripot ma kamano osebedo kalalo mohewo bilion 4 higa ka higa kaluwore gi masiche mag apaya. Meneja mar NTSA mochung' ne arita apaya Beatrice Omoro kane loso gi jofwambo e kinde mane giyango lipot ma kamano. Derepe ma osebedo ka ok luw chike mag apaya bende osebedo ka kelo medruok mag masiche mag apaya. NTSA koro dwaro mondo mar geng'o masiche mag apaya ahinya nyasi mar skuku. Our statement, most of the funds that don't come in, we are offering more than the cost in terms of service than what we are getting from the services. Our proposed financial improvement in terms of capacity is a long-term improvement because the rates that we have not been reviewed for the last 10 years. So you can imagine services have been increasing, charges have been increasing for the last 10 years, yet the rates have remained constant. That's why we are asking that we adjust to be able to offer services at a proper rate and good services to citizens of Kenya and reduce the road carnage. Jatend duond bura mana Kenya Martha Karua oseo sekta mar thieth e pacho kaendi mowacho ni ok res jopiny e yore mag thieth. Karua loso kano limbe manotimo mabende jaod bura Mandia Mbiu masani Benelit kawacho ni jopiny ma onge kod nyalo yudo pek e weche mag yudo thieth. Leaders who have served is to serve the community. If we equip our hospitals in Kenya, in all the counties and nationally
we will not need to raise money to go to India. We need a good service, NHIF, and we need equipment in all our hospitals so that these journeys that are necessary now become unnecessary in the future. We are asking leaders to attend to that. I'm still pushing the Health Amendment Bill 2023, and I am hoping that once we resume Parliament, I will be able to table it on the floor for first reading so that we can ensure we protect the common mwananchi, because I believe that every Kenyan has a right to access the highest level of attainable health, and we must ensure that everyone is catered for. Kwa weche mag ohula, jodak mathoth mane yudo midhiero mapiyo ohula e gwenge ma Garashi gi Bati yudo kony kowuok e piny owacho e kaunti ma Kilifi. Jodak ma kamano yudo kony mar chiemo kaachiel gi gige nindo koriwo nede mag suna. Kotelo ne chenro mag chiwo pok mar chiemo, gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro wacho ni ji 21 oseto ngimagi kaluwore gi ola mapek e kaunti no. Ikine pod omedo chiwo siem ne jodak ma Kilifi mondo obed akicha kaluwore gi koth ma pod medo chwe. Mung'aro medo ni gitiyo machiegni gi piny owacho mar kedo kod midhiero mar ohula mapek. Nimekuja na magunia 150 ya mahindi. Nimekuja na magunia 345 ya mchele. Nimekuja na magunia 60 ya maharagwe. Nimekuja na mabandali 60 ya unga. Kwa sababu machifu na wazee wa vijiji ndio watakuwa wanagawanya vitu baadaye nikiondoka. Utapatia magodoro wale ambao wako mnasini kwanza na neti. Nimekuja na neti, nimekuja na magodoro 160. Nimekuja na neti 160. Nimekuja na magodoro 160. Nataka mwanzo kwa madarasa kwanza pia. Mpaka wapate wamalize. Hizo sote. Sababu tutamalala ala 17. Ukigonyao neti zilizobaki, godoro zilizobaki na mablanketi yaliyobaki. Yoyote ambaye yuko hapa pia ambaye ametuanangua ambaye kwa hapa pia leo. Tukasema tukipata wataalamu, tunaomba tunapopata wataalamu kutoka kwa kaunti waje wafanye assessment. Wanaweza pia ikiwezekana tukajengewa mitaro kama vile niliojengewa kule Malindi, kama vile Your Excellency tumefanya kule Malindi. Kwa kaunti Maviga, familia more kaunti Maviga kwano lal tok jukuoge no monjo dalagi kendo ringo kod dhok ariyo mongi chwegi yango e puoth oduma. Janet Kweno mawuok e gweng ma Mungo atini chogi buok bang' yudo ka ber nande pek ne jukuoge godo pok ne do milome ni jamni mane okwalgo no yud ka oyang' e gweng machielo mong'ere kaka Musilichi. Jodak makono sete makamoko gi ywak ne medo subido ka jingre gikwa piny wason ya mondo tega ajikwe makabomba zote zimeenda. Nilishuka nikasimama kwa mlima, nikajiuliza maswali, nikatembea nikatafuta, lakini sikupata. Nilienda mpaka kwa Likuru nikamjulisha ya kwamba nimepoteza ng'ombe na ndama, na hii ng'ombe ilikuwa na mzigo, na hii ng'ombe ndio ilikuwa tu tegemeo langu. Hata mtoto amemaliza shule na amefanya vizuri, amepata max 338. Sasa mimi macho yangu ilikuwa hapo, nilikuwa nasema hii ng'ombe ndio itanisaidia angalau nilipie mtoto school fees. Sijui hao watu walifikiria nini kukuja kuchukua ng'ombe yangu, na wameenda wametenda kitendo kama hicho. Wameenda wamekata, wamechinja ng'ombe, wameenda na ng'ombe, na hiyo ng'ombe ilikuwa hata na mzigo wa miezi 6. Ndama wamekata kichwa na wamewacha hapo. Jambo hili si la kwanza, na wakati huu wale wezi wa ng'ombe wamebadilisha mbinu. Zamani ng'ombe akitoweka tulikuwa tunakimbia kwenye soko tunatafuta, lakini wakati huu ng'ombe wanachinjwa na kupelekwa wanakopelekwa. Na hii ni kisa kama cha 3 ama cha 4 katika operesheni yangu. Sisi kama hapa hata kwa waita wamekuja, hawakuja, na bado pia tumepana na mkuu wangu ma-SC tujue ng'ombe wanauza wanatoa wapi. Kadi nyime eni joka
jokanyo 193 ka duol mar riwruok pinje piny mangima gero ni kiny ne gombulu mar manyo kaka inyalo chung lweny madhi nyime kind Israel kod kweth mar Hamas e alwora ma Gaza. Matimore bang' piny Amerika nyocha onyiso duol ma weche arita ka riwruok pinje piny mangima ni dwaro nitie mar chungo lweny e kind kweth ariyogo mondo oyud kaka inyalo kony jopiny. E dwe mar 11 kama jokanyo mag riwruok pinje piny mangima ne gombulu kama jokanyo 121 ne osiro dwaro mondo tiek sigu mosebed kind Israel kod Hamas mondo oyud kaka kony chopo ne oganda e gwenge mag Gaza.